Wagwasi erokamano andiwo Oregon wacho Joramogi dwaro lamo. Okay. Lemnwa andiwo ka intiere kanyo goganda duto. Machielo ntiere kae Maina Mbogi wacho ni Nyogaya mora ahinya gi chenro ma itimo kanyo. Mamoko mantiere Suna Jacob wacho ni mine gin chwech mang'aw omiyo nyaka wademgi ka nyithindo madongo. An ang'iya parish kabuoch kawuor. Erokamano ahinya. Kumote mari Alfred Obonyo wacho ni kare ahinya ratego Tom antiere to akae kendo arito gi leyo kaka odhi bedo ka orumo. Machielo ma Joseph Achieng wacho ni antiere kodi kantiere Shofco Clinic Kibra Lower Karen. Erokamano ahinya wacho ni mano mabiro achiel kacha e live maro mar Ramogi TV kama antiere kacha. MC Shokdi wacho ni antiere Kisumu. Berila Chieng wacho ni antiere Saika ene chenro. Rosie Odosha aero ntiere e Ramogi TV okinyi makaono. Winnie Joseph Omabei ntiere yeka asemolo kawuok Yugis Dala Ler ahinya Ramogi TV ma Elijah Marshall. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ntiere ote mamoko ma pod bende medo donjo kar kae ka medo luogi. Seme Gor Nyasio wacho kani Seme Youth Seme Youth yuaknu kani yuaknu anu wa Joramogi koso wacho ni aya mano wacho ni ara convincing a lady mantiere Seme tek ahinya ni Seme is a better place sani tek tweta nikech osenjaw wadinuoya. Enang'o moktimre Seme weche osebedo mathoth nyaka nanga jal moro wacho ni ochamite ng'ang'a kono ne ang'o ma miyo jo Seme ok mor. Aya wacho ni watamore. Seme Gor Nyasio hiyo ote mari Injinia Zaro Kanyamboko wacho ni chuo tinde thoth gi lazy akia gima timore. To ni bele ko wacho ni chuo sani weyo African culture kendo en gima rach ni chuo moko laziness odonjone gi moweyo joutegi kod ting' mar tayo dala. Gino miyo chuo malezi owacho ni ema wuok dhitero mon mago madongo negi mana mondo mi gibed kaka babysitters. Wacho ni wadongo kani puonjowa ni dichuo ema nyaka pidh min ode gi nyithinde. Injinia Zaro Kanyambok makari obangi Jamaguje Kanyada East okotho mantiere kar ka. Ntie ote machielo madonjo kawuok kuom jal machielo kae owacho ni Lawrence Ouma owacho ni noake ntiere ka Jaramogi. Erokamano ahinya. Wadhi nyime kod twak mana kama wantiere kar ka kod ni antie kae kod Tom Agutu, Director man Nyogaya Foundation, mabende wamedo rango kae ting' chuo e siro joma mine. Weche gi thoth ahinya. Tiwacho ni ka en ting' ma ng'ama dichuo nyalo bedo kae kakao. Empowerment waseneno kanye sigana mikono etelo mokwongo Tom ni mai gi mai nyalo timore ka ng'ama miyo omiya sir madwarore mondo mi ogol gigi duto kama gintiere. Iwacho ni mondo mi okete ni en gimoro manyalore. Iselero no bende kaka itime e rarieda kacha. Tutie jok moko bende manyalo some mondo chake kata Kisumu, chake Homabay, chake Ndhiwa, kuonde mopogore. Nitiere gimoro ma wacho ni pushback ma itemo timo gimoro to ng'ato duoki ni chien. Ibiro kanyo ng'ato wacho ni ino kijaka. Ini jaka lakini koro yuawe jogi otimatima gi kaka gintiere. Oganda okoro wako gima chalo kamano. Gin ka ginoga foundations kata gik machalo kamano biro konyo jok mamine moko gida goyi mondo mi wuogi dhi man kama chielo. Mokwongo magi chakro ga weche kata mag lowo kata mag sir mamoko kama gintiere. Obadho machalo kama kata chidh nadegi ikadho gi yo machalo nade kinde ma joma chuo temo konyo joma mine. Lero na kata mokwongo ni ochawo gi jok machuo to joma chuo go masani bende kore pedho kod mine mosirgi. Clopas anyalo wacho ni mano gima timore mang'eny. To seche moko kibet piny tiwacho ga nita penji weche gimo miluongo ni nyiego ni en mana e pinywa kende kucha koso en kamoro amora. To nikech ng'ato beda piny to gimoro matimre en gima ber molo kata mar bedo go e chunyi ni aneno ni mondo akonye job mine ga maneno machiegni kodagi kata midhi yudo ka chandre tiwuok piny
tiwacho ni gini ok onyalore. To an asekale mago duto kendo iyudo ka nachako program kata ka wachako program ni ne bedo matek kech jomoko ne penjere ni gisi mokwongo ni jomoko penjere to ang'o miyo idhi mana kama ok onego mulcha emidhi imulo mar konyo mon liete. Mar ariyo ang'isi challenge mobetie ni iyudo ka sama itemo mondo itime cha ng'ato be bedo piny to paro ni anto koro ok adwa nonena tadwa ni mondo gi tokgi ma ketho gik ma gitimo mano otimore. Iyudo gimoro amora motemo timo kata mana yudo kata ka pi ni ywayo jomoko bende yudo ka ng'ato en pipe ne modhi otucho pigni ni ka nikech ang'o gini to ng'e maber ni gini en gima dhi konyo oganda kata dhi konye en owuon. Nitie mang'eny omiyo anyalo wacho ni gima asepuonjra en achiel timo sinani glamo Nyasaye ni mondo okonyie magi duto. To kichako awacho ga gimoro ni ka un ji 10 to ji 9 timo gik mabeyo kata gima ber mo dhi konyo oganda to ng'at achiel obiro to gou gi wach to ute uringo ni gini kara koro wawerego eiu kae jadi magin jomofuwo donge ute ng'at achiel emo succeed matiende en emo koro chal ng'ama riek. Koro miyo gima timore gima kamano katimore wabedo gi chuny mokwongo